biro tayo mauta kuom ndalo 30 mabiro koro gol. Nengo mar mauta olwar gi siling 1 lita ka lita. Man kaluwore kod lipot ma ochiw gi duol machano nengo mag modhi kod teko e pacho ka EPRA. Lokruoge ma kamago e kaunti ma Nairobi, lita 1 mar petrol koro idhi usi e nengo mar siling 177 gotonglo 30 ka diesel iuso siling 162. Mauta mar taya Nairobi koro idhi usi e nengo mar siling 145 gotonglo 94 kuom lita ka lita. E boma ma Kisumu petrol idhi usi e nengo mar siling 177 gotonglo 50 ka diesel en siling 162 gotonglo 70. Mauta mar taya Kisumu idhi usi e nengo mar siling 146 gotonglo 66. Nengo mag modhi bende olokore e counties mamoko kaka Migori ma petrol koro idhi usi e nengo mar siling 179 gotonglo 17. Diesel idhi usi siling 164 gotonglo 37 e county ma Migori ka mauta mar taya lita 1 biro ringo siling 148 gotonglo 34 e county no. Siaya kod Homa Bay bende yudo lokruok mar nengo ka petrol Siaya koro idhi usi siling 177 gotonglo 83. Homa Bay petrol en siling 178 gotonglo 31 kuom lita ka lita. Enya kum medo kete Ramogi TV kama koro wamedo fuono ni mathuta enya kotendre kod gik matimore na nyisi ni waluo mago mosetimore kod mapod timore sani. Par ni nengo mar manyien mar mauta go ditayo kaka nengo mauta ringo kuom ndalo 30 mabiro. Miyo mane nengo mabiro bete gwengi kata kama chiegni kodi. Kanitiere moro miparo ni nyalo dok piny ahinya odok mana gi siling 1. Gie sani yiena mondo akaw yweyo machielo. Pod wan gi mamoko